Samosa yo gwang. Sagwen. Bueno bendi se. Wan kod hichwang mang'eny pinywa mar Kenya sani. To hichwang ni obedo cost gi so many things. Nitiere hichwang ma genuine. Nitiere hichwang mar incitement. Mar vengeance. Kata mar chulo kuoro. Hichwang mar adieri ni cost of living ni malo. Hichwang mar ariyo and the recklessness mar executive, incitement mar executive. Inyalo bedo gi gimoro e chunyi, but given the position ma in godo kaka jatelo, nitiere gik moko ma kiwacho to nyalo miyo kata gik moko iyo e ndere, kata iyo e ihoho kaka kanisa ni koro dhi mbele ni. Nikech ineno ka Kipchumba Murkomen ma jatend arita nyocho wacho ni ng'at mo karibia police station ochwad bunde. President oduogo wacho ni ng'at mo karibia police station bende ochwad ang'owa, ochwad tiende gi lisasi. Then mbunge ma Belgut oduogo wacho ni ok tiendgi, chwadgi chwada magina. Koro ing'eni gigi te kiriwo kumoro achiel gi thoge mwaseneno, kech in the past nentiere nonro mane wacho ni e dweche mokalogi jok mosetho e police cell ng'eny ahinya. I think there are more than 20 across the country. Nitiere manoncho tho yo Kipasi yon dhiwa kocha, yo Homa Bay County kocha. Nitiere Ojwang manotho kae. Aya nitiere moko be mose nitiere kata nyaka James Gashara mano rawera maja form 3 mabende mana kaka Charles owacho kanyo ni wuod gi NDCI mano tesendo bila mano ma Meru bende no chiele gi nyang'er mana ko nyalo neno picha ne wang jowi kanyo na chiel kuom jogo mabende no chiel gi lisasi e kinde ng'anyo mano mar chieng' sabasaba magi bende keto gi kama chalo nare kendo king'iyo kanyo nitiere pichni mabende no maka ka obila no chwade gi magina e kinde mag ng'anyo makamago. Koro nitiere weche moko ma kiwacho kaka jatelo to imiyo credence kata wasiki, imiyo gi gima ginyalo wacho kata imiyo jopiny, nikech politics tools mag siasa namba achiel en propaganda. To propaganda ni en tool ma itiyo godo e siasa te, to jogi te ong'eye. Inyalo ti kode against the security agencies, inyalo ti kode against a politician. There is a fact ni nitiere ng'ama otho, kendo nyadendi ni otho, nitiere jok mang'eny be mosetho. Nitiere policy suggestions mane Kipchumba Murkomen ogolo nyocha machiegni. Warito the mondo gibed gazetted maber, mondo gibed implemented, mondo wane ka every police station nyalo bedo gi a way mar accountability. Ni ng'ani nodonjo ka to wuok ka kochalo nade. Mane nyalo tim mana kopo nitiere CCTV, to kopo ni CCTV ni obedo interfered with, to nyaka bed ni jok mo interfere gi CCTV ni gibedo punished pursuant to the law. Nikech nitiere jok matho itesen mago bila. Number 2, we also have to recognize ni obila kachiel kod government ni kod ting mar protecting the rights of Kenyans. And this they do in every aspect. It's a demonstration mochiwe under Article 37, King Article 244, police omira tiro mar kelo kui kagitiyo gi proportional force. For example, ka fly kata luangni opie wangi, okinyal kao nyundo tigo godo fly, igo godo luangni no ewi. Proportionality ni en giming'iyo kata weche mag self defense. Self defense and one of the defenses minyalo tiyo go e criminal case. Koro the proportionality, nikech seche michwado ng'ato bund, of course nitiere ang'eyo ni the act, the chike mag police ong'eyo to what extent you can use force. To the moment ma iyawe ayanga mani ng'ato kotimo gimoro tichwado tiende, onge kumok lit kendo onge kumok nyal negi e pinyni. Lak kende nyalo rami mitho.
koro tiendi ko goi maber ben gi manyalo rami mitho. Koro we should also be responsible as a government, as much as ni wacho ni jopiny bende dhi matek, they are being incited, the government be nyaka koro be responsible. Number 3, jopiny be koro nyaka koro ang'i the limits mag article 37. Oyieno ang'anyo, lakini ng'anyo ni bende nitiere jok mok ng'any ma bende nigi ratiro, nigi gigi nyaka bed ni rito maber. Nyaka bed seche ma ji kapo ni ng'anyo timore, onego bed ni Kennedy nyalo dhi e tich, Kennedy nyalo timo gigene, to masani watimo ng'anyo ma ka en ng'anyo e CBD ka, to en ng'anyo ma onge gima inyalo yaw. Mano ok en gima ne obedo enshrined under article 37. Katieko, nitiere the notion, and this is something manyako ang'iye matut ahinya. 2024 June, kane rawere ng'anyo against the finance bill. Nen ng'anyo maniluongo ni tribeless, nen ng'anyo maniluongo ni faceless, nen ng'anyo mani wacho ni ne onge jatendgi. But subsequently, ni neno gik manotimore. There was a shake-up in the executive, there was a shake-up in there was an impeachment. Subsequently, waseneno ng'anyo manigi political undertones. If these things can be dealt with, nikech sasa medhi, nikech sasa ma aido katagari kaido kawuyo gi Gen Zs, Gen Z maya kocha, ido maya thurwa kocha, kaka giwuoyo opogore gi Gen Z maya Central, kendo opogore gi Gen Z maya Coast, kata ma Rift Valley. Koro tingeni Gen Z ni ema Josiasa ponde kawacho ni ojende wa igi owang'. Ni ojende wa nigi very bad governance. Makoro ni ojende kichi nyocha neno ka media wacho ni the youth are about 17 million. Koro ng'amano wacho ni the youth 17 million gi mor gi Gachagua to gikuyo gi Ruto. Gimor gi Kalonzo to gikuyo kod Raila. Gimor kod Eugene Wamalwa to gikuyo for example kod Wasaga. The moment mwachako tiyo gi Gen Z as a political tool, we lose the all essence. Mane kuma koro wach weche mag ginene odo wach ni dhimbele kecha neno asene awacho kama nikecha sene no kata media gazettes kaka wuoyo yudo kantiere gik mobedo reported imiyo gi a very lucrative topic, but king'iyo gi madip kisomo kata kanyo yudo ka gin baseless, gin gik ma you cannot even stand with in the court of law, and that is being irresponsible.